No, lefas oracha racha chuth. Kinyalo penjo Dr. Nyikal ma wan gi komiti mokwongo nwa dagi. Nikech kisekawo system moro misetiyogo maber kaka NHIF, kata ok en perfect, giminyalo timo en service iye kati upgrade mondo bed perfect. Kendo mano was our recommendation. Ki depart from this system, gi upgrade mondo bed kakidware. And there was a plan to do that. Koro kukel new system, ne wanyiso jo ministry. Because ma is executive driven, ma is not committee driven. And manani is unfortunate, ninga mwan go kaka jakom mar committee, ok winji wach. Kech en bende, igone simu moko mwakocha. Koro, en backboneless, or you can say spineless. To nwa wacho ni gini, okonego bed rushed. Kata kane gi SHA, SHIF, whatever. Okonego bed rush. Wawacho ni okuwe gini udhi gradually. Kata 3 months. Ka NHIF potiyo, jok mabedo offloaded kadhi SHA is a slow process. Mondo ngama ne treatment. Nikech ingeni facilities ma ji dhiege. Nyaka ichul. Kok ichulo tinego gi bende. Claim no is very important. Koro in kiwuok, irole in a one day, tiwacho ni koro, inego NHIF matiyo ni, iketo SHA manyien, maji okong'eyo, to data ka bende poki migrate te to the new one. Mane problem makoro wan go sani. Idhi, to nyingi yonge anywhere. Maka no bedo migrated from NHIF to SHA. So people are floating. Tingeni tuo ni, tuo matuo jikani, onge gap. Kiwe gap, mano death. Jok mani dialysis every day, every week. Ko ginyal access mano death. Jomane chemotherapy, critical illness. Mago koko bedo met immediately, niko nini nyingi onge ka, therefore onge ka kwa di claim. Mane mamiyo jogi wacho ni they are not accessing the system. Nikech health ma wantie ni en gi tiela day kaka stool. Nitiere human resource, jomatiyo, dakteche. Nitiere supplies, yedhe, equipment. To nitiere infrastructure. Mangi motor, building and all that. Koro, I explained in Ramogi kako the way they designed it. SHA, an authority. To SHIF, an insurance. Koro insurance ni, emami access. Ene kifungu, midonjo ge thieth. Koro ene molal, nikech ka nyingi yonge kacha, yonge kifungu mar neno daktari. Mani ngeni podo wawe wach mani kineno daktari biniti yath midhi miyi. Kech yedhe be onge osiptal sani. Koro people are facing, joma are dependable, tiende gini ye kacha, itamo gi e thieth. Nikech giri chaonde ok reflect a NHIF, they cannot pay. Onge osiptal, especially level 4, level 5, level 6, private admission, they are supposed to charge you. Kok ginyal neni magi charge, o ginyal mi service, nikech ngama dhi chulogi, ngama dhi replace gi magi timonino. Koro emimiyo jowa kodhi e osiptal to ok yud thieth. Kech samoro nyingi yonge. Mar ariyo, problem mantiere, registration ma SHA ni bed negi problem. Negi paro ni ji tete negi smartphone. To ken mana smartphone no kende. Nitiere kama dwaro ni dhi e website. Eki complete ka ina gi household mang'eny. Kiket nyingane. Koro jomoko kose register ka, mose donjo kanyo to odinore. Samoro en gi traffic jam, moki donj mikal. Jomoko be onge gi smartphone. Community health workers mabe konyo gi are few. Koro yudo ka services are interrupted. To gimoko nengi interrupt in this world and medical service. Nikech result to death, progression ma disease makoro bet marach, mang'ato dhi tho. So in general, then a rust program, kaka committee no atamogi, to negidhi gitok matek. I can say I'm on record. Makoni gini ok dhi tiyo, kendo ji biro dhi bedo frustrated, magidogi, kaka dhi dwaro thieth kuonde mamoko. Mondo mi chaki bi convince jogi mondo duog kendo, public hospital will be a tall order. Meaning, ni ji biro bedo dala, to tuo to progress, death will be up.
Ito kama na inyo kumo wach makaman Dr. Nyikal isebedo ka kidhiro chenro mopogore mago mag neno lokruok kadero timore e sekta mar thieth kama ochopeni en lokruok madhi bedo ka konyo ngima dhano koso en madhi medo hinyogi koso ma lokruok ma oganda nyalo bedo ka rito mondo mi gik moko ochung' e yo moro makare chenro mara shani ka koro entiere e kor gweng'. En paro maber mitimo marach okoti Samuel oseni okoti